Jedek Benson Owili wacho ni chal kagima jatend piny Kenya oketo wiye kuoyo to obiro wene ber to biro muonye ka chieng' moro. Frank Machweni to en wacho ni chal kagima nitie josiasa moko machalo Rigiji nyotemo lego wach mar Rigiji ei gini ni chal kagima ni e ng'e gini. Then Josia Awiti wacho niya ni telo moko mikijene gibe ginyalo rite to en platform mane ma bende ber ka gidwa engage gi joma nie telo masani e bunge koso udhi State House uwach wecheu utieki. Kachako gi mogik. Yes. Ok en tich mayot Victor mondo sani wuogo jende nikech idwa wuoyo gi ng'a. Ing'eni kade bed ni gin jok mantiere gi leadership miwacho ni kiwuok Homa Bay to maendi leadership marwa mondo koro walosru aput moro matin gi sirikal mondo wago mbaka mondo walalre ne bedo mayot. Sani katangi gwelgi kangi gwelo VOJ ka tiwacho ni wan VOJ ok en jatendwa. Kigwelo Mondiko tiwacho ni Mondiko yo mano biro mana manyo pesa kono wan wakiae. Koro gini bedo matek kata ne jatend piny igin an chien kata chande na kwayo ni mokwongo nyaka ne president nyaka ne kaw the first step mondo wa apologize kwa ng'uono ne jo Kenya kendo kwa ng'uono ne nyithindo mano negi nyithindo mano hinyore ndara bang' kwayo ng'uono o compensate. Ang'eyo ni onge pesa manyalo romore gi ngima ng'amo lal lakini mana mar yweyo pi wang'ato mar nyiso ni ne okwar gomb mondo kaw ngima nyathi moro amora ndara e yo mano timore lakini maricho nosetimore. Kaka piny Kenya wanyalo timo nang'o mondo wayud kaka we can move forward. Kane aywago ywak no chien ni winjo ka Migosi Raila Amolo Odinga bende winjo ywak na makane gidhi Madaraka Day Madaraka function in Homa Bay. Migosi Raila Amolo Odinga bende noparo ne Migosi Ruto ni mondo wamany kaka jogi nyalo bedo compensated. Tiyudo ka ntiere weche moko ma samoro ka iwacho ne ga jok manie telo to inya penjo ni to kare itgi odino ga koso gine magineno ga ni they're always right. Nikech ipenjo ni to nitie gik moko mar so open yani gik moko ma kati ni nyalo neno gi wang'i ni nitiere pogruok maduong' sana e kind loch mar piny Kenya to gi jotelo. Jotelo nitiere group mar gigin to jopiny magitelo negi bende ywak loka cha. Koro e diere kar ka iyudo ka ji ok winjre. Gima nyalo loso gini Victor, lweny pok noloso ka gimoro amora nyaka nene. Piny pok noger ga gi lweny, piny pok noger gi remo, piny pok noger ga gi pi wang'. Piny igero ga gi lalruok, piny igero ga gi mbaka, piny igero ga gi ka ji nyalo wuoyo, ji nyalo go mbaka kanyakla. Openjo ni to di beni ntiere jok moko mantiere tok gini. Adieri mar wach wa jo Kenya. Ing'eni kane protest ochakore wan kaka joazimio wan mano chako weche mag protest gi high cost of living noluongwa nyinge mang'eny wan anarchist urwako nyaka sufria wiu warwako sufria wiu wakane wawacho ni awa bech moko sani tek brand nani nirwako sufria mara bito wiu kalu wakso timo katedo lewi kane watimo weche gite negiluongwa nyinge kato koro wach mar jenzi noduogo chopo mondo giwach ni kar gin bende koro gineno ni kar gima joazimio ne timo cha kar gichanya ne ntiere gang'o ne nigi tiende. To sani ende adieri mar wach en niya the Gen Z movement manochakore cha sani to koro dwa pogore matin VOJ. Okay. Nitiere jok moko mane toke ato kada wach ni ng'ani e toke nikech akiagi but nitie gik moko makadin king'iyo kama tin en niya gini nitiere ng'at ma miye nguvu kata nitie ng'at matime nade machwalo mache iye ka en omor gi gima timore. To ing'eyo gima ker bende nyaka koro nyaka ng'e sani sama in e telo kaka ker mar piny Kenya ji te ok dhi heri. En tiji mondo make sure niya itimo tich maber ma jo Kenya dhi neno ni tiyo. To sani eri ng'eni koro en odich oduokore gi jo opposition ni jo opposition em kema kani ng'ane gini ma fan Gen Z kani ng'ane mano kono beni koro en tije. En tije niya ka nyithindo gi kiywak ni ndara oko. Ang'o manyalo timo kaka ker mar piny Kenya mondo awuo kodgi mondo awinj ywakgi. Okay. Maendi koko timore to omedo mana miyo jok machielo kandi joma unuge kunguvu mondo med chwalo mach mineno gi medo chwalo ka gitiyo gi ang'owa gitiyo gi yende matindo gi. Kinyalo pana penjo mokwongo cha bende ginyalo rito telo komege. Koro gima miyo ji penjo ni to ginyalo rito telo en kit tim ma waneno kit iri sani. Ing'eni sani gibiro lima VOJ to iyudo kan gi dhok adek to gidhero gite to anyisi ni ok iriembna dhiang'. Dong' ibiro penja ni dhera madwa riembo ni ka meki gimo kirito mara ti dirito nade. Wan wawegi nyaka wakwong waritre ka kojende. Sama ineno ka wadhi kate ng'anyo ka ibedo provoked ok onego bed niya ni ka ng'ato chwanyi tibi baya dhong'.
ni ka police obayo tia gas tibi bayo kidi nyiso niya watemo nyiso jopiny ni kata wan bende kata komiwa telo mar piny to wan wadhi mana bedo gi telo mar lweny telo ma kopenjwa penjo to koro kwadhi bedo mopogore kata mana gi telo masane ni kopenji penjo tidhi mako ng'ato tidhi deyo idhi mako ng'ato tidhi go e police station imako ng'ato to kiani idhi timri kode nade onego bed ni awanyiso ranyisi mopogore kaka ojende matindo ni wan jomohero kwe makata kobedo ni ani serikal obalo kodwa gi paro ma wan godo to wan jok makan sik iluongo ni alternative ways of dialogue ma wanyalo go mbaka wawach niya wan gi chandruok makama lakini nikech in gi paro mopogore kaka ker mar piny Kenya pod wanyalo mana gwenyore paro to wabedo joka ng'at achiel. VOJ wan mana gi Kenya achiel ma wan godo niendi ok wanyal timo makosa ni wadwa pogore kata wadwa bedo gi gimiluongo ni internal wrangles, yani lweny ma kindwa wawegi nikech ng'ini kiny obiro wuok e wach mar Gen Z kata koro weche moko biro chako wuok ni ani magi ne gin cousins. Ineno dhok moko aina moko ni tiyo godo ni kiani cousins, jomoko tire ni kiani wan uncles, mano ok en dhok maber. Jomoko biro chako wacho ni wan jo broad based. Ok wadwa boko Kenya e cousins gi jo broad based. Kenya en one indivisible nation. To nego beni weche gi kisame